Sharon, siasa ma Kenya, team mar opposition ka ne giparo ni President William Ruto ok dhi tiyo ne jopiny. To Ruto odhi otiyo ma every village, every ward e Kenya kae nitie gire madhi mbele. Ka ok chiro to school. Ka ok school to barabara. Ka ok barabara to affordable housing. Koro jogo okoso gima yany go Ruto. Gibedo piny ma ginwang'o kaka ka yany Ruto tamogi. Koro gidok mana e ayany mag kuodo wi ji kama ji nitie. Mondo japiny ma iye wang' piyo koro odhi euphoria mar ayany cha. An akwayo jo Kenya ging'i ane kind ji team ariyo gi. Joma tiyo ne jopiny to gi joma oloko weekend mar dhi yanyo president maonge facts, onge agenda. Kar nyiso president ni bwana isegero pap maduong' Talanta michako Raila, dhi igere machielo be Machakos. Onge kacha tayari pap igero Machakos. Kaka iwacho ni dhi ger pap machielo Gusii Stadium, onge nikech idhi tim facelifting mar Gusii Stadium. Koro ayany gi en gik ma koro jogo koso agenda manyalo konyo jopiny. Sami iwacho ni rais oyanyi, to in to ang'o miyanyo ng'ama oriwo Kenya, symbol of national unity, in to iyanye nang'o? Sami iyanye no, iparo ni ja Rwanda gi Tanzania to koro okawo rais wanadi kama ji nitie. Nyaka ji mire luor koni to kod kocha. To rais noparo negi, ago erokamano ne wakili Matunga ni mago e ground miyo nogol deputy president. Konyalo wacho ni ng'ato dwa chung' president to ling'o ji e nam yala. Iparo ni gino ber japiny. Ji ne iling'o e nam yala. Rais ema wacho. To ng'ane ma go kore kaka dwa kawo piny ma los jo los An, Kenya. an mar yalano to nok awinjo. Nitie. No, nitie. Nowache. President. Nowache. Samoro kinde machon ok Nyoro, koro nyoro, wimbe nyoro, mar- nyoro, nyoro, owache. Kaluwore gi Matiang'i. Yes. Kaluwore gi Nowache. aduoka manoyudo. Owacho maber kabisa ni in idwa bedo president tiyanya to nam nyalo pong' gi dhano miling'o kuno. Owache. Kowache Aora. Kalonzo. Kalonzo nodhi oyako lo mogere ode. Lakini gero japiny barabara madhi dalagi to tame e higni 40 men telo. Kosa ni higni 40 gi kotami telo makata barabara madhi dalau onge. Tidwa gero jopiny ang'o sani kumi telo. Omiyo rais nigi haki mar nyiso jopiny ni joma wuoyo ka gi ok giler. An akwayo niya, an Christian, an ang'e ni Yesu e jawar. To Yesu no ema iye nowang' modhi kanisa moriembo ji mabor. Kendo oyo ok nonyiero gi ji. Yesu ma iye nowang'. Koro pimna ni kind Yesu gi Ruto ng'ama duong'. Ka Yesu inyalo wang', nutuge hekalu mar babagi. Moriemb ji kogoyo, mowit giku oko. To Ruto en president ma Kenya. Kowacho ni Matiang'i ni nego ji yala to wakosa mane. Akwayo jo Kenya, wa demand mondo jogi omiwa agenda ma koyiergi gi e power to gidhi tiyo jopiny. Giwere ga ayany, gin ma gikuong giwe ayany. Madhi kanisni to gi discuss issues moko ma ok nyal konyo ji. To bende wang'e ne seche ma weche ma kamagi timore, wang'e ni liet mar siasa nitiere e gwenge mopogore opogore e pacho ka motelo ne yiero maduong' mano mar higa mar 2027. Kenny Matunga, in